Okang'o adieri mar wach manitie manduk manitiere e Kenya ka, onge sirikal manyalo tiyo ma ok oholo pesa. Rieko mar dino chenro mar holo pesa en mondo mi iyar gima iluongo ni tax base kaka sirikal manyien timo. Donge ma en gima onego bed ni koro jo Kenya puoyo? Jo Kenya onego puo. Ing'e ni sama iyawo tax base, tiende ni iyare ma koro ji mang'eny chudo, to koro isolo mang'eny. Mano gima ber. To koro sama ji solo mang'eny na, tiduoke piny. To mae gidwa yawe to gimede malo. Mano e gima ok wayiego. Namba ariyo, ineno VOJ. An ada nyiso jowa adieri makende. Adieri makende en ni sirikandni to ne tich otamo. Kendo awachonu ga pile ni tich otamogi. Gimomiyo tich otamogi, kane gidonjo, ne giwacho ni gin gibiro weche osuru gi gibiro duoko piny. Wacho mag hola, ne giwacho ni gin sirikal mane Ruto nitie gi Uhuru cha, ne giwacho ni ne nitie hola hola mang'eny, ma pesa nodhi malo mag hola, both foreign to gi local. To gin kane gidonjo, to sani king'iyo, VOJ ng'ama bende timo research, adwa ni ing'ina ni Ruto nyaka ne donji, budget to eko kotero mare mokwongo, to oseolo pesa di? Kane ing'iyo ki compare gi mane oolo gin gi ng'ani, gin gi Uhuru. Moolo sani ni malo mohingo mane oolo gin gi Uhuru. To wacho ni koolo mago ni to koro kendo otiyogo e dino gine e buche moko mag gope wan go. To gima ng'eyo, sirikal nyaka ol. To sama oolo bende ochoko bende. To wan waonge gi nafas kata chenro mar choko. Ang'o momiyo? Nikech king'iyo weche mag biashara ma jowa timo sani ok dhi mbele. King'iyo jowa ma jotich pesa pok omedgi ting'ado gi malo. Koro pesa onge. Gima Ruto gi jogi onego tim, onego giket environment malong'o mar jotim biashara obed gi rieko maler mar timo biashara makelo pesa ofuku gi. Omulo gi jatende nowacho ni pesa mfukoni. Wan kwa donjo pesa dhi bedo ofukeu. Sani koro kiyawo ofuku kama ofuku otuch, onge gimoro. Koro emomiyo wacho niya, yaro weche mag solo osuru to ber. To kiyare timedo malo ok konywa. Yare tiduoke piny. Finance Bill 2023 ma koro itere bunge ni. An asesome page 1 nyaka page mogik. Kisome ayange kendo king'iye mos, nitiere gik moko modinore iye kacha. Weche mag joma gine. Rental incomes, king'iyo joma nigi uti, jo landlord, gibiro chulo pesa mamalo ahinya. King'iyo jo content creation, gibiro chulo pesa mamalo ahinya. Rental income tax en gima osebedo ka nitie. Osebedo ka nitie. Osebedo ka nitie. En council chair mar Azimio. Em wawacho, osebedo ka nitie. Ka dipo ni ne en malo, to kara Ruto ne bed ni kelo rieko mar duoke piny, mondo kik ji hinyre. VAT, ka dipo ni ne en malo, Ruto ne kelo rieko mar duoke piny. Content creation, ka dipo ni ne en malo, Ruto ne kelo rieko mar duoke piny. To gin gitere malo. Ji mang'eny ma bende nogonegi kura ma giwacho ni aslaga. Jogi ema gitago, to jogi ka gitago to jogi endi onge gimoro. Jogi onge pesa ofukogi. Gini dhi gore piny. Omulo, wan wabiro miyo advice ma free kik uchulwa. Wawacho niya, gini nyaka koro ka wadhi e public participation, nyaka uwinjwa. Kik udhi ung'iew jobunge, jood bura iye kacha, ni kalwadhi, kalwadhi, kalwadhi. Kalwadhi no waonge. Wadwa ni mondo jopiny bende usom gini ayanga. Jo Azimio osesome, kendo waseng'iyo, wang'eyo buche manie iye kacha. Buche kae moko wadhi e bunge kocha wasenyiso Opiyo Wandayi gini, biro dino gini te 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 te, mondo kik gini dhi mbele. Erokamano. Erokamano.